Kapod wang'eyo mago mag somo nyakuram gajwang' japuonjre ma jahigni 22 ma muofu mawuok e gwenge mag Sibuoche sub county ma Uriri e county ma Migori manotimo penj mar klas 12 higa mar 2020 nyaka sani pok odonje mbalariany bang' duol ma ochung'ne keto jopuonjre e skunde somo e mbalariany ma Thurka KUCCPS rem kete mbalariany ma owinjore. Jafwambo marwa miyowa ripod no koya e county ma Migori mano kanyo jafwambo marwa Juma. Bang' timo penj mar klas 12 e skund sekondari mar muofni mar Salvation Army Thika School for the Blind higa mar 2020 kendo yudo grade mar C+ mamiye thuolo mar donjo mbalariany. Japuonjre George Oriao Jwang' mok nen kata muofu ne obedo kod mor kendo obedo kod geno mar chopo lek mare mar somo. Mor ni bende ne en mar familia mare ma osebedo ka oketo geno kuome ni chieng' moro japuonjre ne golgi e gima machan magidake. Koro nyathina ni tema nan godo gi geno ni po nono ni Nyasaye nokonyo nago. To kaka an marach makaka ok anyal ni embe no nyalo konyo na jowadgi modong' chien. Kata kamano higni 2 tok tieko sombe mar sekondar kendo kalo penj, japuonjre ni pok odonjo mbalariany nikech duol no mochune keto jopuonjre e mbalariany ma ong'ere kaka Kenya University and College Central Placement Service kata KUCCPS pok omiye thuolo e mbalariany mowinjore. Koro ng'ene wabet ka kwa penjore nikech people are going to school one to marwa ni pod oling' kama. Koro ng'ene akia ni it is a process that will take time ni anabed nyaka 2030 koso karang'o. Oria wacho ni duol ni ma KUCCPS ne omiye thuolo e mbalariany ma Masinde Muliro higa mar 2021. Kata kamano ten mbalariany ne ondiko ne barua kakone ne ok nyal miye thuolo nikech gionge kod gigego mag somo ma jopuonjre ma muofni nyalo tiyo godo. Kendo kana dhi kanyo to jokanyo nonyisa ni gionge special unit. Tiende ni kaka ok anen ni endi ne ok anyal somo e skundno endi nikech ne gionge braille ma otiyo godo. Japuonjre ni wacho ni ne okawo patik mali ma pieces ma KUCCPS kod barua mowuok e mbalariany ma Masinde Muliro kod oboke mamoko madwarore mondo oyud kony. Kata kamano nyaka sani pok okete mbalariany mora mora. Koro ne gimiyowa letter of release mondo watere KUCCPS. Kane wadhi KUCCPS watero negi barua mar release no. To ne ginyisowa ni for you to be placed by KUCCPS nyaki wabed gi nyaka oyieni ya kumiae to yieni donjo kumidhiye. Miyo nwanyisogi ni letter of release to e mar Masinde Muliro. Koro dwaro kanye ni Mount Kenya. Wadhi Mount Kenya gimiyowa letter of magirwakowa godo welcoming. Koro kane gisemiyowa letter no watero ne KUCCPS ni mae gima wadwaro koro gidagi place wa. Oria wach na chiel kuma pisas matie KUCCPS ne okoine sani gidich kod keto jopuonjego mane otimo penj e higa mar 2021 kod 2022 mok magoeko mane otimo penj e higa mar 2020 kaka en. Ng'at matiyo ofis KUCCPS michulo msara mar KUCCPS wacho gi dhoge maler ni cases mag 2020 ok gidil godo sani. Koro ng'ena penjora ni ka KUCCPS emochung' ne timo placement mar jopuonjre tene mowacho ni ok odil gi wach no endi 2020. Now koro akaw case na ma 2020 no ater ne jok mochung' ne fuele modil godo koso ng'at madhi dil gi case no. Koso yudo thuolo mar somo mbalariany besana we jonyuolne ma osebedo ka oketo geno kuome kod kibaji. Joma lit ahinya to an ok anyal kama nitie ni ok anyal aonge nyalo yoyote. Koro nakwa sirikal ni mondo miya kony mondo nyathina ni odhi sikul. Nyathina ni ok en ng'ama nyalo dhi beto ne ng'ato, ok onyal dhi doyo ne ng'ato. Dwaro mar japuonjre ni en ni mondo koro miye thuolo e mbalariany mantie kod gige somo mag jogoeko ma wengegi ok nen kaka en mondo chop lek mare mar somo. Juma, Ramogi TV, Migori.